Ageno ni rio maber jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. Mate chendo ni en Andruth Otieno kendo ga morna mar bedo kod odiechieng' wago mbaka kotenre kod gigo manyalo rocho ngimawa. Kaito wabedo kod lakteche mabende olony manyisowa kaka wanyalo thiedho ponono ni nyalo thiedhi to ma ok nyalo thiedhi bede ginyisowa kaka wanyalo dak godo. Amor mokalo ni wendo na kendo daktari osichopo studio. Abo miye thuolo nyiso ni nyinge nga en wuod kanye olonye weche mage kaito wadonje twak achiel ko kwaketho sa kata matin. Machiegni daktari e penj laktar. Erokamano Ruth. An nyinga Jerry Okelo. An athiethe osiptal miluongo ni Medical Health Services to ajaringa kojwach kamoro ni korokoro. Erokamano ja Dr. Jerry wuod korokoro e penj laktar odiechieng' ma kawuono. Amor ga mar bedo kodi wago mbaka kotenre kod gik mopogore opogore mamulo ngimawa. Kawuono daher mondo wago mbaka kotenre kod kawuono wanyalo ng'iyo wach peptic ulcers. Peptic ulcers. Teni wantiere kod kidienje mopogore opogore mag ulcers. Kamano. Nikech wacho ni peptic ulcers. Wantiere kod kidienje mag ulcers bende koka wachope peptic ma wadwa wuoyo odiechieng' ma kawuono. Wan gi duodenal ulcers manyiso ni en ulcers momako bwo kuma ich nitie. Kasto wanyalo yudo kata wan gi normal ulcer ma that is stomach ulcers manyiso ni en omako ei ulcer to peptic ulcer ni en bene na peptic no yudo ni obiro gi acid mang'eny be. Ma peptic tiende ni en obiro kod acid mang'eny. En ok ne omako ich, ok ne omako lokro mar chiemo to en acid mang'eny en acid no ema koro timo nade miyo koro nyalo omako ich kata mana duodenal be onyalo ngiso ni acid emokele mang'eny acid mang'eny emomiyo iyudo tuo no. Sech modonje twagni peptic ulcers aneno kikelonwa picha moro maber ka mokalo kang'eyo ni to ridwa ni wapuonjre godo ang'o kaito wabodonje mos wang'e ni to acid ni seche mobiro mang'eny otimo ang'o seche mobiro mang'eny ang'o makele magno kelnwa tuo madendo kacha ni peptic ulcers. Ma en ang'o daktari? Gima adwa ni mondo anyisu ka ni maendi en ich ma koro wadwa wuoye. Wan gi ich to wan gi nyombich. Wan gi nyombich matindo kendo wan gi nyombich madongo. Mangiso ni seche ma wan gi peptic ulcer kata mana ulcers ich ema koro otimore nade ema gini omako. To seche moko be onyalo mako bwo ich. Bwo ich en mani koro seche miyae ich ni to nitie gimiluongo ni duodenum. Duodenum ni ema seche moko koyudo ulcers ni to waluongo ni duodenal ulcers. Koro maendi en stomach ulcers manyiso ni ulcers ni nyalo mako lakini ok omak gi oko en gi maendi ng'e ni en picha mogolo oko mar ich lakini koro omako gi to ulcers wang'e ni en adhola mamako yang mamako stomach onyalo mako duodenum kata omako ich wuon. Koro adhola no ema waluongo ni ulcer. To en gima nyalo timore kata mak nyaka nyombich matindo seche moko nyalo dhi nyaka nyombich madongo but thor ng'eny ni omako ich emomiyo seche ma ng'ato oyudo ulcers to ohinyo bundi mamalo gi malo ka ma ng'ato wacho ni koro yunjo ka weng'o ni en niwach nitie acid ma kawaida monego bed ni bede ich. Koro acid ni nyalo medore. Koro seche momedore cha tiyudo ni omaka adhola to wang'o i adhola. Mage momiyo yudo ka ng'eny ji koro iwacho ni oyudo ka gimoro wang'o bund iya. Mane gimoluongo ni peptic ulcers. Elere maber mokalo. Mana gima nanyisi cha daktari ni debe ni wapuonjore weche gi chon matin deber mokalo. Kata kamano ulcer en adhola kaka ileronwa godo to acid onego bed ni nitiere ich kotenre kod kaka Nyasaye nochweyowa nikech acid gi bende nitiere kod tije mopogore opogore. Mak mana ni acid ni samoro nyalo medore kaito komedore modhi ahinya to dhi wang'o adhola cha. To nyalo wang'e ich, onyalo wang'e nyombich, onyalo wang'e kamoro amora ma ang' no kel koro waluonge ni en peptic ulcer disease. Thoth ne adhola gi ang'o makelo daktari? Chon ne wang'eyo ni ji mang'eny ne yudo peptic ulcers niwach stress mokwongo. Stress seche miyudo stress cha to nitie gimiluongo ni adrenaline. Adrenaline koidho to medo acid e ich. To seche momedo acid e ich tiyudo ni ng'ato nyalo bedo gi ulcers manyiso ni acid ni dhi to wang'o lining mar ich matim nade mami kanyo bedo gadhola. To nitie jomoko ma yudo ni
onyuol gi kodhi ma joma ng'eny manie kodhi ni yudo ulcers. Manyiso ni lining mar ich margi bet yom. Ma seche ma kata mana in gi normal acid to nyalo wang'o lining no to miyi adhola. To tinde gimoyudore momiyo kata mana acid kwa ng'iyo chon to man en tuo mar joma dongo. Ok inyal yudo ni nyithindo bedo gi ulcers. To tinde to wayudo ni nyithindo yudo ulcers kata mana nyathi ma kata mana ja class achiel kata matin ne ja class achiel yudo ulcers. Nikech nitie gima tuo nitie kute ma iluongo ni H. pylori. Kute gi gin kute ma seche iketo gi e iyi giyudore kaka dang' yud typhoid epi seche moko chiembe kamano. Koro seche ma yudo H. pylori ni wayudo ni en tuma en ok otho e acid. Nitie kute ma kodonjo e acid no to acid cha negogi. Lakini ento ok otho, manyiso ni en very resistant. To kochopo kanyo to onyuolore to odhi ochako chamo lining mar ich. To choko chamo lining mar ich to keto dhola kanyo. Manyiso ni enemo sani koro wayudo ni 80% atamalo 80 mar ji tema nigi ulcers ma tuo ni kute gi makelo. Ma kata nyithindo matindo yudo ni kute gi komako to timo nade kelo ulcers. Ma en achiel kuom gima onego beni wakedogo kabisa kodwa tieko tuo mar ulcer ni. Nikech H. pylori ni bende daktari kute mag H. pylori kotenore koda chenro masebedo godo mopogore mag penj laktar wayudo ni thiedhe bende ok yot ahinya. En thiedhe ntiere kaka dondorega mokalo to gima ilero ma oganda onego maki ni en kudni ma kata acid mar ich ok nyal wang'o bende ok nyal negi. Tiende ni kodonjo to dhi moling mocham ich mokel adhola makoro kata ulcer makoro acid mane normal ich dhi to koro medo wang'o kanyo kaito ng'ato bedo kod chandruok. Wabumulo kaka wanyalo kedo kod H. pylori e chenro machielo tok ma daktari neno kikelo na picha moro ka picha ni nyisa normal stomach tiende ni ich maonge kod ulcers kaachiel kod ich mantiere kod ulcer. Kanyalo ng'iye kama moro akeni rangi molokore koso ang'o motimore ka? King'iyo ka to waneno ni maen ich ma kawaida kaka onego bedni ich bedo. To ineno ka en gi gik mokewore kanyo ma kanyo mag kuonde ma kata chiemo moko nitie mabedo digested. To kuonde go be wan gi gik mopogore mawuok e ich. Wan gi gik moko miluongo ni intrinsic factor gin igologi e lining mar inyuologi e lining mar ich ma gikonyo kata mana digestion mag gik moko kaka iron mamiyi remo gi kailago. Koro yudo ni kuonde gi magi gik ma onego bedni bede ich. To kiduogo to king'iyo mapiny ni ma koro ing'ino oloko nyaka kido. Manyiso niya odhi bedo nyaka gadhola. King'iyo piny kata ineno ka en gadhola. Ma seche ma oloko kite ni to nitie gik mang'eny ma ok dhi timore. Intrinsic factor ka ok dhi wuok maber. Mago be nyalo yudo ni seche ma ng'ani nigi shida mar ulcer ni apart from ni koro winjo ka iye lit to nitie gik moko mabe onyalo yudo mbele kucha. Niwach koro gik monego bedni timore ka noko timore yo makare. Niwach en gi ulcer. Koro ulcer ni nyalo wang'e kabisa to kokamano mano be nyalo dhi miyo onyalo bedo kata mana gi anemia mbele kucha. Waluongo ni pernicious anemia. Pernicious anemia ni en koro intrinsic factor cha noko wuok e yo makare manoko makore gi iron mondo tim nade odonje i remo. Manyiso ni digestion koro timre nade ok odhi yo makare. Adhola gi Dr. Jerry ma ipimo no pimo ranyisi achiel thothne onyalo owang'o ga ich nang'o ospot tende ni odhi kamoro to wang'o koso nyalo wang'a ich duto te koso nyalo wang'o kuonde mopogore owang'o kama duong' to weka otime ga nang'o mano kaponono ni en e ich kaponono ni nyembe ich chal nade kaponono ni en ka e bwo ich matin cha timore nade. En adhola kaka wachni kumo mako mang'eny emonyalo wang'o to loso adhola kanyo. Seche mang'eny ne odhi gi piny niwach acid yudo ni nigi level koro yudo seche moko ma acid kumo mako ahinya en omako gi piny
lakini onyalo mako kamora mora e ich. Onyalo mako kuonde mang'eny, onyalo mako kama duong', onyalo mako kama tin. Lakini adhola en adhola. Kata komako matin, icha be pod dhi kaya kaya. Mato picha ni koro nyise, kendo nyise nisa kabisa kako chamo lining mar ich. Daktari mo chame mo dhi mo kunye. Tende ni ulcers gidhi magi kunya ich kabisa. Kata kaya nyembich to dhi mo kunye kabisa. Onyalo kunye mo tuche mo wuok koni mo doko wuok gi kocha. Onyalo kalo, mago koro complications mo wacho complications mag ulcers. Ma kaponi weye, mokithiedhe malong'o, to tucho. To ko tucho, to koro kata mana chiemo kodonjo, to nyalo kalo to wuok gi oko marich. Mano dhi kelo ni gimiluongo ni peritonitis. Manyiso niya, idhi nyo fuonde mopogore opogore manie del. Nikech chiemo nego bede ich. To kalo to dhi nyimbich. Kamano to ok ni onego bedni koro kalo to dhi kuonde mamoko monego bedni ok ochopie. Kamano. Acid makelo chandruogni mawang'o ich ni onyalo bedo mang'eny kotende kod gik mopogore opogore. Thothne ang'o momiyo onyalo bedo mang'eny kata ang'o manyalo miyo level ne osodi oidhi? Ntie jok ma acid wang'eni acid onego bedni donjo e ich, bede e ich. Niwach okonyo e digestion. Rego chiemo. To seche ma acid bedo mang'eny ni yudo ni ng'ato obedo gi kech ahinya. Koro ing'eni acid nyuolore to medore to ok iket chiemo. Seche ma acid ni kende ma onge chiemo to koro imiyo ibedo gi chance mang'eny mar yudo ulcers. Niwach koro iwe acid kende. Onego bedni chiemo seche ma opogore kata kawaida to yudo kata mana didek odiochieng'. Tinde jomoko oket kata diuchiel. Koro yudo ni seche ma acid ni kende ni, joma nigi kech, joma riyo kech ahinya, gini mako ga. Mar ariyo, onyalo mako ng'at ma madho kata kong'o. Niwach kong'o cha, yudo ni kata kong'o moko makaka ma kech gi. Yudo ni ibo medo bedo acidity, omedo acidity makacha. Koro seche mo medo kacha cha, to acid be medore, to bedo ma concentrated ahinya. Koro nyalo timinade, especially jok ma madho kong'o tok chiem. En koro ginyalo yudo acid e yo mayot. Nitie joma chamo chiemo manigi acid mang'eny. Machunga mang'eny, seche moko gichamo ndim mang'eny, pineapple mang'eny. Mano kichamo mang'eny kamano, bimedo acidity mar ich. To seche mimedo acidity mar ich, in gi chances mang'eny mar timo nade? Mar yudo ulcers. Wayudo ni acid kendo nyalo medore kapo ni ichamo spices mang'eny. Spices be nyalo timo nade? Nyalo medo niwach gimiyo acid cha concentration mare medore. Nitie jok matiyo gi yedhe mag painkiller. Painkiller mang'eny, wan gi painkiller ma waluongo ni NSAIDs, non-steroidal analgesics. NSAIDs gima gitimo en ni gimedo acid. Yedhe gi chalo brufen, diclofenac, aspirin. Gin jok ma nigi rem matindo tindo, kata mana jok ma nigi tuoche machalo arthritis. Yudo ka gitiyo gi yedhe gi sana, ndalo mang'eny, to gitimo nade? Ginyalo develop hyperacidity, kaso kelo negi ulcers. Magik mang'eny nyalo kele, kae to bende kute mag H. pylori kaka nilero nwacha, kapono ni we modonje del, to nyalo mithuolo mang'eny mokalo mar bedo kod ulcers. Iriyo kech aming'a, gik ma daktari wacho go koso, waka uyo ka waduogo to kanye kumwachako godo miyo kidenyi mar ariyo ni okadwano bai kata matin nikech nitiere gik madwani mondo miwinji, ma kapono ni sudo to gidhi bai to kadwani gibai kikisudi. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Anaere ahinya Prita. To kendo gimoro amora wi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odak e kindwa.
mang'ich mos ka itang' ni mar yie wich makamago gin mayom yom kendo nyalo chote yo mayot. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Sarabjita kwai. Nero rikoda. Erindo ngidoro mwanuna. Karabo miye gimora mora modwaro. Abo miye gimora mora. Nunua KPLC tokens, Vela charges. Only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Jipange na view sasa, uduogi beri mathoth. Yurtulu mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile, ka ineno tuke malombo ji e view sasa, gisiling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, $500,000 miloyo juma ka juma, kod grand draw mar $1,300,000. Mondo ibed jaloch, gima itimo yot mokalo. Star 487 3#, yier kama ondiki ni jipange na view sasa. Bang'e yier kama ondiki ni package, mondo yud points mabiro keti thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushinde na view sasa. Jipange na view sasa biro na ywa tol kokal namba mar 07096767000. Weche kod chike mantie nyaka to luw. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Kik wiwil ni nyalo tudori kodwa kokalo Facebook page en penj laktar. Kik wiwil bende nyalo yuda en Ramogi TV #penj laktar. An bende nyalo yuda kokalo Facebook page na en Nyar Joseph. Mondo mi ka itire kod penjo mora laktar madiher mondo mi wakeli tinyiso wakanyo to wabro chano maber mokalo kendo dakteche biro. Kane pok wadhi e yweyo ne wang'yo kacha gigo manyalo miyo acid medore. Daktari noleronwa kacha ni kapo nono ni onyuoli anyuola kamano kech nitiere jogo minyuolo kod genes kata gigo manyalo miyo acid bedo mang'eny e del. Kidenye mag chiemo ma wachamo, kute ma iweyo donje dedi kaka kute mag H pylori donje nyaka dend nyithindo. Ang' no mi nyithindo gi ulcers. Tom nomulo kacha bende ni gik moko kaka spices tende ni madoido kata viungo ma imede chiemo bende nyalo miyo ng'ato bedo kod ulcers. Seche ma ng'ato tiyo kod viungo kata spices daktari, ma en kochame sate koso ma en kata kadichiel to nyalo miyo ng'ato thuolo mar bedo kod ulcers. Mokwongo spices gin gik ma nyalo miyo ng'at ma nigi hyperacidity kata acid ni malo medore to nyalo kelo ni tuo mar ulcers. To kapo ni in gi tuo mar ulcers to itiyo gi spices gi to koro gimedo acidity cha to gitimo nade giwang'o adhola manie kanyo. To ka gisewang'o kanyo ero to odhi keto acid ni kata mana ulcers ni bedo active. Koro active ulcers en koro ni en kanyo to en adhola machamore to acid ni be wang'e. Koro madoido gi kata mana spices gi viungo mag chiemo gi gin gik manyalo miyo either gikele kata kokele to ginyalo tuge. Onyalo tuge. Iwacho gimoro ka ani active ulcers. Wanyalo bedo kod active gi inactive. Inactive manyiso ni en tiega lakini oomo ka gimodwa chango. Koro okiwinje. To active en ni koro sechego koro chamore ma en bundi koro lit ma onyalo bedo kata nogolo remo.
Niwach ng'eni en adhola. To adhola en kama kata remo nyalo wuoke. Manyiso ni wuok ga. Koro seche ma en active cha, manyiso ni osechamore, odhi mbele kochamore. Lakini ka en inactive, en ni koro omo ka gimo chango, to linga kanyo. En mani koro joma ng'eny paro ga ni koro osethiedhe, koro gichak gidok gitimo gik mane okelo alsas no. Joma ng'eny be yudo ni pok opuonjgi yo makare mar dito ler mar pi ma gimodho kata chiemo ma gichamo, maseche ma gisechango cha, to kendo gitimo nade, gichak girwako kata mana H. pylori cha igi. Ka gitimo kamano to chak tugore kendo. Manyiso ni inyalo bedo gi alsas ni mang'eny, kata inyalo bedo godo matin kalure gi kaka ing'iyori. Manyiso ni gima iwacho ga ni alsas thiedho tek cha, nyalo biro kotenre kod weche gi omono chango, ticha kituge, omono chango, ticha kituge, koro oko changa, maber bende oko chang chutho. Awinjo ga, kata likore ga ni kahawa bende nyalo miyo ng'ato bedo kod, kata tugo alsas. Adiera moro ntiere ye kae koso? Ok matuta ahinya. Nitie jok moko ma kotiyo gi kahawa to nyalo kelo, to nitie jok moko ma kotiyo go to ok nyal kelo. Manyiso ni olure gi dend ng'ato, kata mana ganyuola. To ng'at manigi tuo alsas kotiyo gi kahawa, ng'eny gi to nyalo tugo. Koro yudo ni gi jabedo ochalo mana gi madoido mani wacho mag chiemo ka. Ebo nyalo tuge, to nitie jok mok nyal tugo. Koro lure gi ng'ato be. Kidenyo mwadonji dedo ni wang'eni ranyisi ma ka ng'ato winjo, to nyalo wacho ni nyaka beni nitiere kod alsas. Ranyisi wacho ni samoro ng'ato nyalo bedo kod lit mokalo e iye, kotenre kod active alsa nitiere ni ochamore, otugore, odich, alsa ni anyalo wacho ni odich. Kopogore kod lit kata rem mantiere ich nyang'o kendo ma ka ng'ato winjo to nyalo wacho ni nitiere kod alsas. Mokwongo, wachako gi gimiluongo ni hyperacidity. Hyperacidity en ni koro acid obedo mang'eny, lakini onge adhola. Inyalo bedo gi acid mang'eny to onge adhola. Mano gima luongo ni heartburn, ng'eny ji luongo ni heartburn. Manyiso ni acid oidho nyaka malo, to adhola to onge. To kiweyo acid ni obedo mang'eny, to nyalo kelo ni adhola. Koro kokelo ni adhola, ekwa luonge ni ulcers. Koro ulcers ni, seche miyude, to mokwongo lit marich nyaka bedi. Mar ariyo, inyalo bedo king'ok, niwach iyi be nyalo reject. Seche ma iyi lit cha, to nitie nerves moko ma omako ich kanyo ero momiyo iwinjo kata ka lit. Niwach kamoro amora ma lit, manyiso ni nerve nitie kanyo. Matero ginene message no e obwongo, mondo obwongo gini kamoro nitie marach. Koro nerves gi seche moko bedo irritated, to miyi koro itimo nade, igolo oko, manyiso ni inyalo bedo king'ok. Mar adek, inyalo ng'ok ting'ogo remo. Seche ming'ogo remo cha, nyaka ing'e ni nitie kuma remo ni aye. Mano achiel kuom ranyisi maduong' manyalo nyisi ni nyalo bedo gi ulcers. Nitie jomoko ma be seche moko kata ka dhi e cho, to gigolo cho marateng', maluongo gi dho ngere kata gi dho science ni Myelina stool. To cho marateng' ni en ni koro remo cha nosewuok, koro dok gi iye. Seche moko nok ing'ogi, koro dok gi iye to bedo digested. Seche mobedo digested cha, koro chopo piny kucha to wuok kotimre nade, korateng'. Koro mano achiel kuom gima nyalo nyisi ni nyalo bedo gi ulcers. Nitie later complications. Complications manyiso ni seche ma iyudo ulcers to budho kabisa, to nyalo hinyi, nyalo miyo ibedo gi complications. Tuoche maluore. Maluore kod. Achiel kuom gi kendo maduong' ahinya ma dang' wawuoye kawuono en anemia. Anemia manyiso ni remo lal e dendi, ok yud dendi ok los remo makare. Mokwongo, to anemia ni waluonge ni pernicious anemia. Manyiso ni nitie intrinsic factor monego bed ni losore e ich. To gimomiyo ok onyal losore, kendo gimomiyo ich ok nyal lose, ok onyal gole kendo mikete e chiemo, en ni gima lose osedholore. Manyiso adhola mar ich ka osechamo kuondego kata mana glands ma produce manyuolo gigo, intrinsic factor no. Koro ok onyal keto timna, ok onyal golo yo makare. To intrinsic factor ni gimotimo en ni odhi makorega gi iron. Seche michamo iron cha, wang'e ni remo iloso gi iron. Koro odhi makore gi iron, te ene miywaye remo. Koro seche moywaye cha, to iywaye gi iron.
mangiso ni oywayo iron to donje remo. Koro ka onge intrinsic factor mangiso ni iron cha ok timbre nade. Ok dhi donje remo. Maseche moko inyalo miyi kata mana yedhe mag iron, imiyi yedhe mag iron to konyi nyaka miyi intrinsic factor. Eka koro ineno ka kendo lekruok bede. Kasto be yudo ni seche ma in gi ulcers ni digestion dhi bedo marach. Ko bedo marach dendi be dhi dok iwito ratil. Iwito ratil. Koro achiel kuom ranyisi be maduong' en wito ratil. Sani be wayudo ni ulcers ne wan gi gimiluongo ni atamalo makelo ulcers ma H. pylori, kute mag H. pylori. Kute gi gin gi seche ma ginyuolore cha to gichiemo to gi produce a lot of gas. Ginyuol end product margi gigolo gibe gichiemo gigolo gas. Koro gas mang'eny koro ido ni icha bido ni ka dhi bedo dhi kuot. Koro ibedo ng'ama bloated, isiki dhi igolo muya mang'eny, seche moko bi jier mang'eny to ibe kuot. Mano be achiel kuom ranyisi minyalo bedo ni in gi H. pylori ni. To H. pylori en kudni, en bakteria kaka moramora ma seche moko nyalo donje remo to kelo ni kata mana liet moko matindo tindo moko inyal fwenyo, lakini ng'enyne to en osiko mana e ich kacha cha. Peptic ulcers kaka waneno e picha ni ipimonwa kacha heartburn kapono ni isiki winjo heartburn. Kae makoro weche mag acid reflux kabede acid reflux cha to nitie gimonego beni nitie valve monego beni dino entrance kata mana kuma chiemo donjo go de ich. To valve no seche moko nyudo ni seche moko ok ti maber. Ombekni kata matin. Koro acid cha kopong to yudo ko kalo chako dog nyaka e esophagus koni. Koro kodok e esophagus kono mane acid reflux mangiso ni oduogo malo. To ng'eny jok ma yudo gino gin jok ma yudo ni seche moko ginene valve no ok ti maber. Koro waneno kacha ni kaponi nitiere kod heartburn, intiere kod ratil ma iwita wita moki ing'eyo gimomiyo iwito ratil, en remo masamoro lal e dendi ka akotende kod ulcer ni en chiemo masamoro ok rege yo makare kotende kod ulcers gi. Kachi wacho kacha dibende kapono ni okoni maduong' olokore rateng' ti to ma en ranyisi ni nyaka bedi ni intiere kod peptic ulcer. Ranyisi gi daktari ibro neno ka gino osebedo kuomi kuom thuolo marom nade? Odhi chako bang' ndalo matin tineno ranyisi koso biro ka koro oseloso adhola maduong' mokalo? Mokwongo acid kata mana acid kang'eny to en gima kiwinjo kong'eny tidhi winje sechego. Niwach idhi winjo ka in gi gima waluongo ni heartburn kata chunyi lewi. Idhi yudo ka en gima odhi medore. To mar ariyo ich lit biro ka koro seche ma koro adhola cha osechako losore. Onyalo chako matin to medore kalure kaka adhola medore. Ineno. Mar adek nitie moko ma kata mana wachni kata ni remo wuok e iyi to remo go donjo e nyombich matindo kata nyaka nyombich madongo. Cho nyaka lokre marateng'. Manyiso no nyalo lokore immediately. Medhi e cho mokwongo tineno ka cho rateng'. Koro ok en gima budho ahinya, lakini moro kaka mar loss of weight kata mana anemia mago to nyalo biro baadaye kiyudo ka koro gini osebudho kodi gaming'a kabisa. Aneno ote kosechako donjo mang'eny mokalo kokalo Facebook page wa en Ramogi TV #penj laktar kata Facebook page wa ma en penj laktar. Ayudo ote mowuok kuom Jena ma nyakwar Nyalala wacho kacha ni en gimoro omako but dho chunye ma sama o inhale seche mo inhale koyo to koro owinjo ka ofuolo kata kore futo to dung' remo. Openjo ni ma nyalo bedo ang'o? Kapo ni oywayo muya kata ogamo muya mang'ich niwach wacho ni ka koyo nitie to mano nyiso ni onyalo bedo gima opogore. Onyalo bedo kata mana wang'iyo wach obo kata mana wach adundo, lakini ulcers to kapar ka en niwach kuma ich nitie ochiegni kuma adundo nitie to ochiegni gi gobo. Koro achiel kuom gima nyalo bedo shida, lakini ulcers to ok donji gi wach koyo kata matin kata onda. Aneno Liz Nyakohima bende kokalo Facebook page wacho kacha ni kawuna winjo twak masebedo ka gombo mokalo. Kang'eyo Liz ni nyalo bedo kod penjo mane kotende kod chandruok mar ulcers. Nyaka ben Liz nitiere kod ulcers kod dwani mondo mi opuonjre mathoth. Ipimo no kacha ranyisi.
jatuo biro iri mondo mi itimne diagnosis, itimne pim. Ibo time nango, ibo gaga kode mbaka kaka wago mbaka ni gima winjo, kaka okone chal, kaka bloating, kod weche makamago. Mago emibro pimo, wabogo mbaka history taking, kosontire gimoro ma test moko ma ubo timo. To kapo nono ni oko olokore ralum okrating. Mano nyiso ni? Oko nyalo lokore ralum kalure gi gimilongo ni bile. Ma onyalo bedo ni seche moko onyalo bedo maralum ni chiemo emo chamo a lot of greens to seche moko bile ema ngeny emo wuok mangeny. Bile en kedhno gidhulu kedhno ema koro ni ngeny e ich, koro mano be ema nyalo miyo oko bedo maralum mano ok wang'e ni wach ulcers. Ka en ulcers to jatuo donjo osiptal, obiro osiptal, mokwongo history taking en gima muhimu sana monego bed wang'iyo. Niwach jatuo bong'isi kaka owinjo, obong'isi ni owinjo ka en gi lit moro e bundiye, to bundich kanyo ero yudo ni nitie gik mang'eny manyalo miyo bedo malit. Nyalo bedo ni wan gi adundo kanyo, wan gobo kanyo, koro nyaka make sure ni wadil gi ulcers ma ok wadil kata gi pneumonia kata ok wadil gi tuoche mag adundo. Mar ariyo obong'isi no ng'ok, to kong'ok seche moko neno ka ong'ok ma remo wuok. Mana achiel kuom ranyisi ma kikawo history maber tidhi yudo ni gini nitie. To seche moko be inyalo yudo ni nitie ranyisi monyalo ng'isi kata mana mar ich makuot, kata seche moko kodhi e cho to neno ka cho ne rateng'. Mana achiel mago ranyisi ma ken winjo to gin self explanatory, gibo ng'isi ni ma wan gi peptic ulcers kata duodenal abscess. Wang'e ni ulcers tinde wanyalo yudo kata jok man nigi ulcers e nyombich matindo nyaka madongo niwach kute mag H pylori gi. Koro seche ma iyudo tuoche mag in gi tuo mar H pylori, to achiel kuom gimi nyalo ng'eyo godo ni ng'ane nigi ich makuot. Mar ariyo, remo mawuok ok rateng' ahinya. En orateng' lakini ok orateng' ahinya. Manyiso ni onyalo bedo ni en remo matin, kata yudo ni inyalo neno remo maremo. Niwach seche ma wuok e ombich maduong' to en okotimne pod en fresh. Koro wuok ka remo maremo. Koro mago be nyalo timore. Koro H pylori ni achiel kuom gi, en achiel kuom gi manyalo inyo ng'ato kata nyalo miyo ng'ato yudo ulcers e kuonde ga ilago. Cho mar ng'ato manigi H pylori nyalo bedo rateng', to kata koko rateng' be seche moko yudo ni en gi owuok matindo tindo, ko poth ahinya, ma seche moko be inyalo diep moro matin mabiro to lal. Mano H pylori be nyalo kelo mano. Koro gima watimo maduong' kata kwadwa ng'e ni ng'ani wadwa prove. Hapa ni wamake kanyo matin Dr. Jerry wayude weche manyien e yo machuok. Kaito ka waduogo to kanyo mwachako godo yore mag pimo kopogre kod yore mag pimo. Ulcers bende nyalo thiedhi marum chuth. Koso en ga nami gaya ma ochako ni ichango kaito chako kendo koso chalo nade. Emomiyo kidieny mar adek ni odhi bedo mari, idhi go simu kokale line ma inene TV mari, abo kao ote kokale yore SMS, kokalo SMS kidhi oro na kachiel kod Facebook page mondo mi page laktar nikech adwa ni mondo mi ipenj laktar kikisudi. Tunataka kujua mshindi wetu ni nani. Hello, habari gani? Sama. Mimi naitwa Moka Junior na kupigia kukujulisha wewe ndio mshindi wetu leo wa $500,000. Unahisi aje? Najua ni kama sijaamini. And just like that, you could be our next winner. Keep watching View Sasa by dialing *487*3# with as low as 10 shillings. Karada. Undana yiki pia. Onge kuma heli ndiye. Wane mwadhi dare odni sani.
Tangomo mi ini duogo kiyotni. Tangomo mi dua dar. Saraba kweri kikitema. Oh, enough. Nunua KPLC tokens bila charges. Only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. On Tuesday the 10th, we'll be celebrating our diverse heritage, a tapestry of cultures that makes Kenya truly unique. It's a day of unity, a day of pride, a day to come together as one nation. Let's celebrate our cultural richness. Let's celebrate Kenya. We'll be right there with you, on air and on screen. Royal Media Services, standing tall in the celebration of Utamaduni Day. En Millicent Ogonda. Mondo yud wenda mari Yesu Sirikal, kaka skiza tune mari, dimana *860 418#. Paparie niya, Ramogi TV, eo jower duto, Nyasaye madgwedho. Quality Masters Joy Millers kelo ni mok ngano manamba chiel e Kenya mungere kaka Raha Premium Fortified Multipurpose Home Baking Flour olose e yo mong'ith king'iyo ler mowinjore gi gige chiemo. Mae ok nyal pim gi kit ngano moro amora e pachoka. Sani koro inyalo loso chapat, mandas kata cake e yo ma in iwuon idwaro. Yud chapat mayom kitiyo gi mok ngano mar Raha. Joy Millers Limited, quality is our middle name. Name athoth, you are told a number mar 0723730539 kata 0733851201. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadia ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Duol mar joten migepe opodho kang' mar rucho kogope ma ibandho kembe sukari ma pachoka. Yie mar MV Uhuru Tuo osidhi ayanga ka jatend piny Kenya William Ruto olero ni odhi yawo chumi e alwora mar Nam Lolwe. The immediate senator for Kakamega and the current acting Secretary General of UDA party has been hired by ODM and its sympathizers to wreck the Kenya Kwanza coalition from within. Jokanyo mag duond bura mar ANC koro wuok mager gi tend UDA ne temo duo winjruok e Kenya Kwanza. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu en kidieny ni jahera mar chenro ni tendenia penjo duto tema inyalo bedo godo kotendre kod chandruok mar peptic ulcers inyalo penjo Dr. Jerry e studio. Antiere kod Liz Elaine. Liz okwaji dholuo en Nyakisi to kata kamano warwako ji duto te penj laktar. Karibu sana Liz e penj laktar. Liz. Hello daktari, nilikuwa nauliza. Mimi sasa matu inanichoma karibu na kwa hapa. Sasa tulifika hadi Marekani na jo na shinda kuenda mara kile ngumu. Halafu nikikunywa hata chai ya hii nililazima nisikunywe chai. Sasa hii
Nikikunywa hiyo nikiweka hata kama ni milo huwa na tapika tu. Yaani ile inakuja tu kwa mdomo na toa kama mtoto mdogo mwenye amenyonya. Imekuwa ikinisumbua sana, mara inanichoma tumbo. Nilikuwa na daktari sasa nimeshindwa nikafanya hata kunywa kitu kingine hapa ya etibairi nipata haikunisaidia. Tangu ukataka daktari winje. Daktari kiwinje tinyalo dwoko Liza? Awinje ni owacho. Inyalo dwoko gi Kiswahili nyakisi kata gi dongere. Habari ya Liz. Liz amesema kuwa anasikia uchungu mara kwa mara akikunywa either chai ama milo, kitu kama hiyo. Na dalili inaweza kuwa ni ya ulcers. Na ukitibiwa ulcers sana sana tunajua kuna unaweza pata ulcers kwa ugonjwa kwa hizi bakteria zinaitwa H pylori. Lakini si H pylori peke yake ndo inasababisha nini? Ulcers. Kwa hivyo anapaswa kwenda hospitali afanyiwe kitu inaitwa OGD. OGD ni oesophagus duodenoscopy. Inamaanisha ni kamera itaingizwa ndani iangalie ni chanzo cha hii ulcers ni nini, kwa sababu saa zingine inaweza kosa kwa H pylori. Unaweza kuwa umetumia dawa ya H pylori lakini unapata si H pylori. Pili, unaweza kuwa umepatiwa dawa ya H pylori lakini H pylori au kuitibu vizuri, inamaanisha au kuitibu kwa muda ambao inafaa. Saa zingine siku hizi tunaona tunaitibu kwa wiki 2 na baada ya wiki 2 pia kuna zile dawa yenye unapatiwa unaendelea nazo. Kwa hivyo Liz, kitu naweza kushawishi ni uende hospitali uangaliwe vizuri na shida najua itapatikana. Kupima tu H pylori ya choo ama ya damu haimaanishi hiyo ndo chanzo. Inafaa uangaliwe zaidi. Ero kama na daktari wacho kacha ni onego beni pime na unapimwa vizuri. Anti record Benta line. Benta, hello, penji laktar? Hello. Machieng ni Benta, penji laktar? Apendo kama. Am dire mar gik ma winjo kutimo go tima kabisa. Yara amma to kancha dio hospital to kuna ne angi alsa. Sasa mzibido poda wenge jiko mara mara. Sasa unyalo konya. No piminade. No piminade. Okay, mani yawe uni kama na kundinga te. So chuna to lewa do chuna bele lewa lakini mzee mar yani mzee uni nyambi nyaka pen nyaka ndin. Ripenyo ni pimo mane mane utimni? Na di ultrasound. Koro wait now dok piny kabisa. So giliet ma jasa kai wacha kanyo. Giliet makatai basta mol manati. Ero kama na enya daktari ntiere ka daktari. Awinjo ko wacho ni Benta wacho ni owinjo ka notimne ultrasound. To hilo ni ultrasound ok en achiel kuom pimo ma watimo ka ng'ato nigi ulcers. Ta na lero mokwongo kanyo ni ulcer tinde nyalo mako nyaka nyombich matindo nyaka nyombich madongo niwach kute mag H pylori gi. To seche ma mano timore daer nyiso Benta ni onego beni odhi hospital mondo timne pimo makare. Kaina mani nyiso Liz cha? Kaina mana nyiso Liz. Onego beni timone kata H pylori test. Mar test ni ma kopim cho eka inyalo yude yo makare. Niwach seche moko kopim remo to nyalo golo kata mana gima ne nitie chon to koro pod ong'ise remo. Manyiso no omiyowa gimiluongo ni false positive. To king'iyo e cho to kiyude to ng'e ni mano H pylori nitie. To H pylori ok en ulcers. Ng'eny ji paro ni kwathiedho H pylori to wathiedho ulcer cha. H pylori ma watieko mana kute ka. Yena make simu moro ka daktari kapok olal na kati wadhi nyime ka waduoko penjo. Nini kechaneno ka sabindo mayo wahangwa matek mokalo. Hello, penji laktar? Hello? Hello? Machiegni penji laktar? Machiegni Linet? Penji laktar. I'm sure that
to iaga kapita kasto dwa ni ang'ogi to ka ng'ok seche go tamo ga puoyo to seche go an ka gi reme ya ka itai to ko ni achieve seche ma seche ka pok achamo gimoro no to nyaka ng'ogi Oro kama diga utekelezaji dogo mengi sana na alsas. Hapo so onyalo bedo ang'o ni kino seche moko keto yaludore na dia uga. Akwayo ni kigo simbi tiduoko duond TV mari chien mondo mi wayud ler malong'o. Daktari ok ang'eyo kiwinje maler to kata kamano kar ng'ok tiwinjo ich malutore tiwinjo kachiel kod kech mabende samoro nyalo riyo kech mang'eny. Gidiep bende. Onego beni mokwongo pim H pylori niwach mano chalo ulcers mokel gi H pylori. Atemo lero kanyo ni H pylori ok en ulcers. H pylori en kute makelo ulcers. Maseche moko nyalo bedo gi H pylori tionge ulcers. Mangiso ni kute gi osedonjo ei lakini pok gichamo ba gikelo adhola. Koro iyudo ni seche ma gidonjo ei no pod ibo winje mana ka iyi kuot, seche moko be iyi ludore to seche moko be diep maki to ok en diep mok rum. Kasto bang'e ma koro ochako miyo koro acid bedo mang'eny to otimo nade? Okelo ulcers. Ma kaponi mane shida manitie onego be nodhi hospital tipimo H pylori no, ithiedho H pylori maber. To wang'e ni ulcers be apart from ni ikele gi H pylori, nitie gik mang'eny manyalo tuge. Iyudo ni nitie jomoko ma seche moko okwere kata ni kik oti gi yath ma kama. Nowacho ni nitie yedhe moko makelo kata mana diclofenac, aspirin manyalo kelo ulcers kata manyalo tuge. Iyudo ni seche ma othiedho ma to kendo yath motiyo godo chak tuge. Mangiso ni onge gimotimo, chalo ng'ama wiro ginen. Ilogo gi sabun tidhi ywe lweti gi chuodho. Ilogo kamano. Koro iyudo ni mano beyo nyaka wang'e gik matuge. Nitie jomoko madoke kong'o. Wang'e ni kong'o en gima nyalo kelo ulcers kata gima nyalo tugo ulcers. Lakini seche ma koro osethiedhi H pylori ni idhi doke kong'o. Iwacho ni an mara okel gi kong'o, mara ikelo gang'o gi H pylori. Koro iyudo ni thiedh H pylori ni lakini digi tugo ulcers gi gima opogore kendo. Koro lifestyle be nyaka wang'e. Nyaka wang'e kaka wadak, kaka wang'e kaka wachiemo. Mane achiel kuom gik ma onego bed ni wang'iyo kabisa. Daktari aneno ka thuolo omaya wang'a mokalo mak mana daher mondo mi nyisa kata adwa ni mondo mi inyisa oganda wani to ulcers inyalo thiedh marum chuth koso mana kata oyo kata miwa wach mogik mondo matiek chenro ma kawuono. Inyalo thiedh ulcers marum chuth. Luwore gi ng'ato. Seche moko nitie jok ma thiedho yot niwach giluwo gima daktari owacho. To nitie jok ma ok dwa luwo gik ma daktari owacho. To kiyudo daktari maber momanyo ulcers ni e yo matut, motimo test maber, to oyudo yath maber, to ulcers thiedhore. Daktari adokero kamano makende. Poni ng'ato dwa tudore kodi samoro dwa ni mondo mitwagni ochwale mondo mwagole studio ka nikech ka studio satin to dwa ni mondo miyango penjo mamoko inyalo yudi kanye namba mar simu kaponono. Ana ayudo hospital miluongo ni Medical Health Services Embakasi. Kidhi e wang' mbui tiking'iyo Medical Health Services, ibiyudo namba wa mar simu kanyo to inyalo tudri kodwa. Akapoka we skuma medoga ulcers ajo kaka jomoko achini ano kacham skuma nan ja ulcer. Skuma oganda olemo mopogore opogore makelo acid, ndim, mananas kod gik makamago. Gi soda. Ero kamano ahinya. Ageno ni konyori, ageno ni puonjori achiel ariyo adek kotende kod chenro ma kawuono. Ne jogo picha mawa ero kamano makende. Ne director na Philip Ochieng, ero kamano mathoth. Producer na Pape Chokoth, ero kamano mathoth. To maduong' moloyo ne in jahera mar chenro mar penj laktar. Minyalo geng'o geng', minyalo thiedhi ne laktar mondo mi othiedhi. Ani luonga ni Ruth Otieno, oriti masani. Thank you.